Kowere gi mano nyakora mogi e chenro mar ng'e gwengewa kawuono, jafwambo marwa Millicent Adhiambo limo gweng' mar Ting'na mantiere Migori County. Ere kaka chakruok mar nyingni ne obedo? Ma Millicent Adhiambo gi ng'e gwengewa kawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod ni mana e kaunti ma Migori, kuma owuok e gweng' mong'ere kaka Kopanga Boda, ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Ting'na. Nyakwara Mogi, ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Ting'na, ang'o mabiro e pachi? Wawinjo anena ni jodak ma alworani ma Ting'na to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Ting'na. Gimomiyo gweng'no ochak ni Ting'na, en kamoro moting'ore gi malo, en got moting'ore gi malo. Koro oting'ore chakre ei Kakraw ka nyaka ei Kanyamkago. Mano emomiyo nochake ni Ting'na kane awinjo kamano. Ne wadong' e pith, en pith kabisa. In fact ne en got ma kata kama ne ng'ato nyalo donjogo kidhi nyaka Ting'na Primary School ne onge. Koro e olono ne jodongo kaachiel kod jo area no noneno ni ber mondo mi ochake skul. Omiyo godno nobete manochak kamoro ni Ting'na Primary School. Gimomiyo aparo gi pacha nyalo bedo ni Ting'na nikech kite oting'ore malo mang'eny emomiyo oluong ni Ting'na. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo gima dine mi chak gweng'ni ni Ting'na, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie gino madine mi chak alworani ni Ting'na. Gweng'ni gimomiyo iluonge ni Ting'na en got maduong'ni. Godni en got modhi malo ma kiidhe to yombo gode mang'eny, oduoko piny. Koro nobedo malo ma ka ging'iye to gineno ni en kamoting'ore maonge gi kamoyombe. Koro miyo noluonge ni Ting'na. Koro en got ma bende jodongo ne tiyogo ka gimenjogo ka Masai ne mayo gi dhok. E got moro notacho. Koro kanyo kane gichung' kanyo to gineno Masai ka gin mabor. Koro miyo ok gibi gikaw negi dhok, ae to nitie olo mane gikete dhok me kind Rangenya to gi Ting'na. Koro godno, godno ne en got modhi malo. Odongo kabisa kendo ka in e wiye kuro tineno mabor nyaka kamoro Nasego e Homa Bay County. Koro nyingno nowuok kuom kama oting'ore man malo mamiyo kichung'e tineno mabor. Emomiyo noluonge ni Ting'na. Bang' winjo nonro mar gweng' ma Ting'na Nyakwara Mogi, humb gweng'ni ma Ting'na landore kod weche kata timbe mage. Wan kaka joting'na, wan humbwa landore ni wan jok mohero oganda mokwongo, nikech waserwako ji moa pinje mopogore opogore mobiro modak e dierwa. Mar ariyo, wan jok mohero maendeleo, wahero pur kendo wahero tich matek mar lwedo. Omiyo giwa waloso kiwan. Gima miyo Ting'na ing'eyo e gwenge moko, achiel kuomgi en skul. Nikech kanyo skul kane ochaki to godni ing'eye nikech kata mine ne dhi kuro dhi omo yien to giduogo giwacho ni to yien wakawo mana Ting'na, waomo mana yien e wi Ting'na muneno modhi malo cha. Gima walandore ga ahinya en maendeleo sana sana mar pur, maendeleo mar pur. Mano e gima walandore ga ahinya. Wapuro tiang', wapuro oduma, wapuro njugu, rabolo, mago gik mwapuro te. E Ting'na area ka gima mar miyo Ting'na bedo gi nying kabisa en pur. Pur ma wapuro e Ting'na ka, wapuro rabolo, wapuro mang'eny, alode mine puro, yani wayudo, waloso yore mang'eny mag loso pesa e Ting'na ka. Then riwruok mang'eny bende mine ni godo. We koro wawinj anena ni gweng'ni ma Ting'na osenyuolo ne jodak malworani dongruoge mage. Dongruoge mosebiro e Ting'na kaendi, wasebedo gi skul. Skul no endo en dongruok nikech chon ni skul ne onge. Wasebedo gi center matin ma be pod gerore kadhi mbele, ma bende nitie gik mosemone gerore malong'o. Dongruok mwanyalo wacho nyaka sani, nochake as a primary, to sani wan gi secondary school madhi mbele kanyo, moting'o nyithindo mang'eny kabisa. Wan gi secondary school moger permanent houses. Dongruok mane i Ting'na ka, mokwongo kaka en pur, pur no miyo mine obedo gi pesa ma ok nyal kwa jodongo pesa. Mano dongruok ma wan go mokwongo. Mar ariyo, wayudo ka dongruok osebede, to mine nigi merry go round. E merry go round ka ging'iewo go gigegi e udi, mokel shida matindo tindo mar dondruok e udi. Dongruok to onge. Gimomiyo onge dongruok, waonge stima, waonge yo maber mabiro, jo county ma Migori ok dewwa. Sana sana wan kaka youth ma boda boda. Wa struggle kata mine ka nigi shida e ot, Giluongi to mbi konya itere kata osiptal to ok wanyal dhi nikech waonge yo. Kaunti ma Migori kiawa kabisa. Sana sana specialist Ting'na. Kata jopuonj dhi skul late nikech yot rach. To gin rem kata kwayo mage ma jodak malworani ni godo ma kokel e alworani to Ting'na biro dongore machal kod gwenge mamoko. Gima thiro dongruok ma Ting'na kabisa en ndara. Nikech kata sani endi ndara manyalo chopo e Ting'na skul kanyo kidwa dhiye malong'o onge. Kaeto en stima. Gik moko ariyo gi ka wanyalo yudo madonjo e kor gweng'wa kama ber to wanyalo bet gi maendeleo. Wan gi chandruok e barabara. Mine manyuol koting' iting'o gi lwedo. Pimna ka miyo dwa nyuol to onyuol koting'e nyithindo ma yawuoyi oting'e onyuol e lwetgi. Donge gima lich? E osiptal ma area ma Ting'na ka osiptal onge. Ma ka ng'ato tuo to iting'e nikech barabara bende onge. Iting'e distance almost 5 kilometers mondo ogik e barabara maduong' kitere thieth. Osiptal wan go mabor ma kwanyalo yudo manyien bed ber nikech osiptal ma wan go ka iluongo kamoro mana Njego to kama jomoko dhi nyaka Migori. Koro ka osiptal nyaka kelwa ka machiegni to nyalo bedo maber nikech kuonde minyalo ger osiptal to nitie. Ting'na rach to gavana be ok wuoth Ting'na. Security be poor. Wadwaro police post moro kete kata Rangenya kata Ting'na police post. Nikech ka wadwaro kony wadhi Migori. King'iyo stima, kidhi Rangenya, stima mane a ka kadhi Ting'na noluoro kama. Koro king'iyo ka, stima onge completely onge. Koro kaber to stima no nyalo miyo area ni dongore kabisa. En wacho para gi stima. En e gima ohinyowa ka malich nikech kata history moko nine machon go. Stima pok oliel e gweng'ni nyaka nene. Ma kwanyalo yudo para to gi yo madhi choponwa skul aeto koro kaber en to miwa stima miluongo ni last mile. Last mile no en onyalo konyowa kabisa nyaka nyithindo be koro nyalo somo maber kata gotieno. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Erokamano kuom bedo kodwa kendo ng'eyo nonro mar nying gweng' ma Ting'na mayudore e sub county ma Suna East. Oriti masani, warom kendo juma manyien kuma biro duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.